Jatend migawo mar omenda John Mbadi onyiso luoro ni piny Kenya nyalo donjo kama tek bang' pinje maoko chungo kony ma gisebedo ka gichwalo ne piny Kenya. Oyango pek mar gope mane piny Kenya okawo e kinde machon masani koro kelo pek ne uchumi, ka bende oyango ni en kinde ma piny Kenya owinjo koro chak dwaro yore mag tayo chenro mage owuon. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Piny Kenya koro nyalo biro yudre kama tek e kinde mabiro kaluwore gi okang' ma jatend piny Amerka Donald Trump nokawo mar chungo kony ma osebed ka ichiwo ne piny Kenya. Ma en kaluwore gi jatend migawo mar omenda John Mbadi. World's largest economy has clearly indicated to us that they are not interested anymore in supporting some of the activities or some of the services that you used to support in this country. It must worry us. If we can just reduce our appetite for stealing, we say consciously, if you are stealing 1,000, reduce it to 500. Mbadi oyango ni kata mana pinje mamoko ma osebedo ka chiwo sir wachore ni biro chungo sir ma kamago e kinde mabiro. Anyato riwruok mar European Union ma ochich ni biro tero omenda gi e lweny ma Ukraine gi Russia kendo weyo Kenya gi pinje mamoko ma onge kod kony. I am even sure that the European Union will also not have any spare dollars or shillings or euros or whatever currency to give us. Why? Because the moment the US cuts aid and support to Ukraine, we are sure the European Union is going to divert resources to that war. And we will be left looking inward. Oyango ni gope manokawo gi piny Kenya kinde mokalo sani koro kelo midhiero kaluwore ni gin gope mapek machuno mondo mi piny Kenya nyaka chul. Kuom ranyisi, piny China kod gope mamoko. It is the worst period for this country in terms of debt repayment. This country has never been where we are today. And allow me just to demonstrate to you that that is the reality that we must confront. We made decisions some time back to take certain loans, and those loans, unfortunately, have just reached the peak. We have a total of 5.09 trillion debt, external debt. Out of that amount, only 2.83 trillion is in multilateral loans, which are concessionary, which are cheap, which have longer period of repayment. And then we have 1.09 trillion Kenya shillings in terms of bilaterals, out of which the Chinese loan is 665 billion shillings. And these Chinese loans will be cleared between now and 2029. Because a lot of it was taken in 2019. Mbadi molo sero mano kelo kanyakla jokanye sekta mar chike kod ratire keto kengi manyien ma kedo gi mibadhi oywago chal marach mar piny Kenya ma wacho ni pok notimore nyaka nene. Koro geno mare en ni piny Kenya biro yudo yore mag tawo chenro mag yor omenda ma nyaka koro yudre e pacho kae. I want us to fight this corruption so that I can get some more money to help run this economy. All Kenyans must come out to say no to corruption. All of us. Lydia Okeyo, Ramogi TV.